Ooke kaunti ma Kisumu kendo adhi e mano ma Siaya kuma jotelo ma Siaya omedo jiwo jotend arita kwe kaunti no mondo rid arita ma bende osebedo gi rochruok. Jalup gavana ma Siaya William Oduol ogolo kwayo makamano kaluwore gi ywak mosebedo e wi rochruok arita e moko kuom gwenge ma kaunti no. Oduol olose gweng' ma Kogelo kama ne oyuoro e ik mar osiepne mosenindo James Opiyo Achich. Notene gi jotelo mamoko. Wach mar insecurity. Inale ka in jotelo to seche moko kik wakakora siasa ahinya to wiyi wil kod gima nyalo loko oganda. Insecurity osebedo ka ng'eny Siaya kani kabisa. Kendo nyocha plead wakwayo national government ni mondo wil gi nyocha inega nega ji Siaya ka endi gine odes kabisa. Ma nyocha at least sani nyocha wakwayo sirikal boloko OCPD oloko OCS oloko police commandant. Ana kwayo ngech administration na winjo koluong ta ongeka, assistant chief ongeka, chief ongeka. We need to be extra vigilant kata mana wana's residents. But we must continue holding government to account, especially on issues to do with security. Sirikal osingo mar rakore gi kuonde tiegruok